Erokamano nyakora mogi kumiora mogi TV ne weche mine manyene chenro mar oimore wantiere kod mathoth ma waikoni omiyo ntiere kama kare kamagi weche ma wamiyo pek. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Kanisa mar Kopere mapacho ka koro wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza riambo to nyayo mibadhi matamore gi nono. The next thing I heard a very loud bang. Ikisikia tu bang na nikaona giza. So kuona giza, the next thing tulijipata tuko chini. Nilikuwa nimekaa the back seat, so nikajipata niko nje this part. Hadi kurudi juu nilikuwa nje, but kwa boot nimetokelezea nje ya boot. Jedek mamoko owito ngimagi masira mar apaya manyo timore odhiambo manyoro ya apaya mawuok Kakamega ka ochomo Kisumu. Gikone to yiro mar riwruok mar adhula pacho kaendi Football Kenya Federation otimore counties 44. Nekora magajuang hari adeka uchelo non live matudruok kiro achiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mara Mogi TV. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko mar Wilson Ochuka, bed kodwe chakruok nyaka giko. Duol ma jodolo ma kanisa Kopere oseo piny owacho kuom rem bedo jadiera wi kaka tayo chenro mopogore opogore pacho ka ahinya to mag thieth kod somo ka gimaro ni piny owacho ma Kenya Kwanza nyayo mibadhi. Kaka jafo marwa Efi Nyakidi lero giwacho ni piny owacho oserem chopo singo magisebedogo bende gisebedo ka gichiwo ne oganda jo Kenya kendo gidwaro ni mondo keto kenge mar fungo ngima ne oganda. Adier onge to ponono ni nitie en mana gino ma sirikal owacho. Ma e chung mar jodolo mar kanisa Kopere mowacho ni tend piny Kenya masani okosebedo ka chiwo adier e wi chenro mag sirikal kod gigo mosebedo ka timore pacho ka. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Gisayo sirikal kuom nek ndhiyo kendo lal gi oganda ahinya to e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z. Kaluwore gi ma gidwaro mondo sirikal ochiw ler e wi jogo manolal e kinde ng'anyo kendo chal margi pok ong'ere nyaka sani. Many families are still grappling with the loss of their children who are brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024. Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? The government must protect the life of every human person in Kenya. Gisayo wachdar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka manyien mar SHIF magiwacho ni osebedo kod digni ahinya kendo kelo chandruok ne oganda jo Kenya man ni piny owacho pok ochwalo omenda mowinjore ne kuonde thieth gino moserocho chenro mag thieth pacho ka. Some of the most needy Kenyans in the far distant places, it is very difficult for them to operate. What is happening is that the staff are going for months without salaries. We cannot purchase even basic medical supplies to look after patients. So the situation in the hospitals is serious. It is desperate. It is desperate because it is affecting some of the most needy Kenyans who are served by these faith-based hospitals and medical centers. That's why we are appealing to the government to move the speed and reimburse the money spent and which are due from NHIF and now SHIF or SHA, whichever case it may be. Jodologo okweda ahinya mibadhi kod siasa mar dewruok giwegi ni chal makama en ranyisi mar wuoro kendo osetudo thoth josiasa pachoka kod buche mathoth mag mibadhi. Weche mamoko magimiyo pek oting'o osuru mamalo kod lwenje mag piny e kind josiasa magiwacho ni oserocho kwe pachoka kaachiel kod paro mar medo kinde ma jatend piny bedo e telo nyaka higni 7. Penjo gi maduong' koro en ni ka lwet sirikal bor en ang'o ma mono lwedono gero piny Kenya.
Jodolo mag kanisa mar Catholic koro mako chung' motegno ka gidwaro mondo mi sirikal ma pachoka oket yore mabeyo mag tieko telo marach kaachiel kod timbe mag maundu. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Ogai madun bura manak Martha Karua koro dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto kethi chenro manyien machiwo omenda mag somo ne jopuonjre mondo dogie chenro machon mar HELB. Karua kod lange kata kako ting'o Mukisa Kitui kod gavana machon Mama Kweni Kivutha Kibwana. Sewa mokalo tend Kenya Kwanza kowacho ni girem chopo dwaro ma oganda jo Kenya nigo. Eriko Wenga miwaler. Mikai Karua oriwore kod jotelo mamoko e kwedo chenro mag jatend piny William Ruto. Karua ne oramo ni jatend piny Ruto koro nyaka wuoko kendo owuo chenro mar somb jopuonjre mbalariany mabende ong'ere kaka new funding model. He therefore must not dismantle the efforts that have been put over the years towards universal access to education in this country. Kibaki started with free primary education, allowing so many children who have been left out to attend school. It went on to partial secondary. It was increased a little bit during the Uhuru period. In public universities, disregard of CBS it has entered with lecturers and an arrogant disregard of the extreme impact of its actions and omissions on learners from poor backgrounds. This government is driving learning to the brink of collapse with the catastrophic consequences for a whole generation of our youth. Karua ywak ni somo mapachoka ahinya to mbalariany ni kama rach kendo koro nyaka lok tanga. We are saying this country has money to do these things, cut out all the unnecessary spending, fund education as one of the basic needs of the country and of every human being in order to develop their full potential. Jotelogo hum ni nengo mar somo oidho mokalo e thuruka kendo jogo mayuto margi ni piny winjo matek. We should now be aiming to freeing education from kindergarten, that is ECD, to university level. Instead, Ruto and his administration have behaved the way locusts behave when they descend on greenery. They consume everything and leave nothing. Why is it that now education must be so expensive to exclude particularly children of the poor? Education is so critical because it shapes a nation. What kind of labor force you have, what kind of leadership you have. Karua mayande ochiwo milome mar dare riwruok mar Azimio la Umoja, riwruok mabende ne en jalar tend piny Kenya e yiero mokalo, ne chal kama chako loso osiep gi jotelo mamoko machielo ma opogore. Duto magiwero godo wach achiel. What this government that is clearly clueless should know is that there will be very serious and enduring consequences soon. There must be a convergence, the grievances by the students, by the academic and non-teaching staff. If we dilute the quality of Kenyan higher education, I am a beneficiary of a good education. The international recognition of how good Kenyan human resources are is going to be washed down. Ordinarily, if a court suspends something, you go back to the old thing. Just like when there was suspension of the Finance Bill 2024, there was a reversal to Finance Bill 2023. So you cannot say that I am going to do nothing. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi. Tende ODM ochako chenro matego duond burano motelo ne yiero maduong' mar higa mag 2027 ka giwacho ni gigeto bedo kod jatend piny Kenya ma ja ODM kata bede piny owacho midhi losi yiero maduong' ma biro. Magi oyangi romo mar jokanyo bage mano bagi kaunti ma Migori odiochieng' kawuono. Jojuma nigi mathoth. Hero majo kanyogo mag ODM e kaunti ma Migori, Romani obagi e alap ma Migori kendo ne ochopi kod ogai mar kojol mar ODM Peter Nyang'nyong'o, jakom mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Chele Yako kod jotelo mamoko. Jotend ODM ne wacho ni ODM tie kod thuolo maduong' mar loso piny owacho e higa mar 2027 kama nyalo mana timore ka duond burani koro bedo motegno. ODM odong' kaka
waikore nikech the purpose of formation of any political party is for the purposes of capturing power. A political party will capture power either alone or through a coalition. Agowero kamana enyano shila yako. Mondo neni kelo delegates kaeri. Imanyocho Gladys Wangaboti mokocha Homa Bay. Elgiba koro nyakwa luore piny mangima mar Kenya. This time in 2027 we would like to get there by ourselves. And if we are not getting there by ourselves, nobody gets there without us. Ogai mako jolo mar ODM Peter Nyang'nyong'o ni wach ni ndiko ji mathoth e duond burani mar ODM en achiel kuom yore magitiyo godo mar tego duond burani, wach mane osir ko jakom mar ODM Gladys Wanga kaachiel kod gavana ma Migori Ochilo Yako. Lakini negi kawe kagi kawe pile. To okwadwa nwadok chien nwa luor. Omiyo kata Raila Amolo Odinga jatendwa odhi AU mondo bed jakom mar AU Commission. Nyocho sewe wakagi nyawa ngaya mondo lead the troops of ODM up to the election and to make sure that ODM wins. Najua ODM kila wakati inapata number 1, lakini wengine wanaiba kura ya ODM. As soon as the ink dries on the certificate given to them by IBC, wakiangalia nyuma kuna shida, wanatafuta ODM, wanakula machungwa kidogo, ndio wanaweza kuongoza nchi hii. So that means that legitimacy in elections in this nation is given by ODM. Wangano ne ODM nyaka koro bed ma otegno eka oyud thuolo mar bedo kod jakanyo mare mabedo thuolo ma jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2017 kata bedo mar duond buche siasa mabende dhi kawo loch e yiero mabirono. You can see every party is strengthening itself for purposes of formation of other coalitions so that we can go and capture power. Jotend ODM gi ne okwayo kwe e kinde yiero mar ODM ma ochan tarik 27 ma dweni ka giwacho ni ODM ndumrano ma ohero kwe. Usipigane, itaharibu jina ya chama. Sisi tunajuana katika polling station. Tukae chini, tuseme Anyuola hii kaa hapa, anyuola ile kaa pale. Mimi nataka kuwaambia na nataka kuwaomba. You will never get anywhere in any political formation until you register in a political party. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anyuola mar jogo manya wito ngimagi masira mar apaya manyotimore olalo ma Iguhu mokadho e aora ma Yala medo chope kar kano ringre ma Kakamega chendo matemo yango ringre ma wedegi nyaka sani. Joma moko adek osewito ngimagi ma koro kelo kwan joma osewito ngimagi nyaka 13. Kaka Cynthia Onyango lero jogo manyo tony lero lit kod midhiero magidongo bang' kalo e masirano. Miyo mane rito nyathine mawuok e sikul kendo ne obet kod tudruok gi nyare kinde duto, sani koro pimo lit kod buok machunye ne obet godo ka oyudo ote ni nyathine owito ngimane masira mar apaya. Wachno madonjone malit kaka janyuol ahinya to koparo gigo mane miyo nyathine mor. Mtoto wangu alikuwa anatoka college, akaniambia mama, natoka college na nitumie pesa, nimefika hapa Kakamega. Na saa ile nilikuwa tu hapo kwa njia saa 1 saa 2. Ndio niliona ni hiyo accident hiyo kutoka Kakamega. Nikajua mtoto wangu ako hapo. Nimempata hapa mojari. Huyu alikuwa mtoto wangu, anaitwa Kanju Seli, anapenda kucheza. Tolit oken mana mar miyo monyuol kende. Omako nyaka miyo ma olalo jaode mane oyudo ote mar tho mar jaherane magisebet godo kuom kinde malach, mana ka okalo kuom ong'we yamo mane oywane kod osiepne moro. Habari, mimi rafiki yangu ndiye alinipigia simu kwamba gari yenye mzee yako ndani imepata ajali na ameaga. Ikinda kuru koda sumbi, jomanye otonye masira mawe anyuola mar ji 13 kod kuyo, wacho kaka nyegi winjo tuomruok moro, manyo golo duol matek kapok pachgi olal bang' nyirni machuok. Nikasikia tu big bang, like chuma zinagongana. Then kuamka nikajipata nilikuwa nimekaa the back seat, so nikajipata niko nje this part hadi kurudi juu nilikuwa nje, but kwa boot nimetokelezea nje ya boot na gari ilikuwa imeinama. Kwa wengine wakanilalia,
sikujua vile naweza, hii mkono ilikuwa inanisaidia peke yake. Hata walibomoa gari juu, ndio akafurutia mama mwenye alikuwa amekaa kwa kichwa yangu, akatokea juu. Sinasikia na kombe, wengine walinilalia. Sasa sina vile naweza penduka, sina vile naweza simama, miguu zinarera tu, hizi miguu zimevunjika. Laktare kar thieth maduong' ma Kakamega lero ni ng'eny jogo manye otonye masirano ni kod hinyruok mopogore madwaro thieth moyiedhi, kamoko to ne owito ngimagi kata kapok ochopo e osiptal. Two succumbed, one female died on arrival due to the injuries that were sustained, a bit extensive. The other one who succumbed was a male who was received in gasping respirations. Resuscitation was attempted, but unfortunately he succumbed also. So we were able to admit 4 patients in our surgical units, 2 males and 2 females. The other 2 females sustained a mild head injury. We are awaiting the CT scan for one. The other one was unremarkable. Komachielo, masira mane otimore Olalo Manyali nokelo dhugruok geche apayano, gino morocho chenro mag jodak modhuro. Kama mimi nimechelewa kazi, hata sasa narudi kwa nyumba kwa sababu kufika pale nimefungiwa gate, naambiwa nirudi kwa sababu ya hii jam. Kwa sababu nimetoka saa 12 na nimefika kazini kama saa 3. Kwa hivyo tunaomba serikali iharakishe hii barabara kwa haraka sana. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Doho mamoro ni thuolo jopuonja bich girambun maseling 200,000 moro kamoro bang' na doine gi ketho mar kuo mar penj e skul sekondar ma Menara Academy. Matimore kinde mar awera moro ma jegni 23 mosebedo gi wich bar ne okwach kich e lwenj kedo gi kuo ondhi gi obile gwenge mag Kiamunyi e kaunti ma Nakuru. Igoro mingere migawo masomo Belio Kipsang seo jonyuol kuom yiene nyithindgi dhi e skul gi simbe mag ong'we yamo ma gisebedo ka gikwalo godo penj. Lidio Keo mewaler. Kuo mar penj mar KCSE masane dhi mbele pacho kae medo mana jimbore gino mosekelo wich bar ne obila mag kwach kich gi duol marango penj e pacho ka NEC. Doho kawuono wayo thuolo jopuonja bich manyo maki e skul sekondar ma Menara Academy Muhoroni gi ketho mar kwalo penj go. Jopuonj go we girambun masiling 200,000 moro kamoro, kata kamano tam gi chop machiegni gi kate o penj mora mora kaburano e get winji 25 dwe ne. Achiel kuma chich ma oyange kaka Collins Kipchumba Kemboi ma osebedi ka ipedho gi obila matiyo gi nying mar Dorothy Jerop Kiprono kawuono ne ogogo no kendo ondhi gi obila e kar dak ma Kiamunyi e kaunti ma Nakuru. Obila no obedo gi tich mayot yudo neno matude gi ketho mar kuo penj go bang' yudo rando gi simbe ong'we yamo kadi modhuro mag simbe opande man kod nyinge opogore kod lesen mar riembo nyamburko. Kiprono sani oseywayo ganda mar 78,000 maluwe e mbui ma Telegram kod ji mar 8,500 maluwe grube mag WhatsApp ma oloso ne kwalo piny makamago. Achijno din ne tesendo obila ma Nakuru ka igeno chwale doho ma Nakuru kiny tich abich. Jagoro mong'ere migawo mar somo Belio Kipsang ochiwo siem mager ewi kuo mar penj mar KCSE masani osedhi aseta e pacho ka kose jonyuol kuom donjore e penj go kendo ojiwo kuogo kuom yiene jopuonjre dhi gi simbe mag ong'we yamo e skunde. Our biggest problem in our examinations are we adults, the parents in most cases, because when you hear people saying there is mobilization of resources to compromise our staff, the people who are mobilizing resources are not our staff. It is we as parents. And why are we mobilizing resources? To try to compromise our examination. Jumbe adek nyaka ne penj maduong' mar KCSE chakre pacho ka nyakoro mga juang kuo mar penj koro timonewa kuo moriwo koda ka jopuonjre jogo marito penj kaachiel kod jopuonje ma pacho kae. Penj maduong' en ni to en ng'a mabiro riyo sekta mar somo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duoko mabero ma otim ne ringre japuonjre manyocho negi skul sekondar ma Shainas e kaunti ma Nakuru yangi ne otho bang' chwe gi pala ya goge. Kaluwore kod familia mar Vincent Ngugi, jatim bero yango ni Ngugi ne ochuo pala nyadiriyo ya goge ka pala mokwongo ne ochopo nyaka adundo ne. Nyagesa no bila sedo pala mane otigo ne nek makamano bang' achich achiel tero gi kama ne giwite pala no. Chiji aboro mechudo kod nek makamani biro geng' negi nyaka tarik 23 dwe ni ma ibiro tergi doho. Kabisa yenye ilimuua ni ya kifua. Juu ilidunga paka ikafika kwa roho.
imedunga paka roho. So ndio daktari amesema hange survive, na hiyo ndio ilifanya akakufa. Vile alidungwa hata kabla ya kufikishwa hospitali alikuwa ameshakufa. So hiyo kisu ya roho ndio ilimuua kabisa. Alafu hii ilitoa matumbo yote nje. So at least ingekuwa hiyo moja, maybe angetibiwa na angesaidika ama angepona. Hii kifo vilitoka, sasa tulisikia huzuni sana kwa familia. Tukashinda tutaanzia wapi, lakini tunaomba Mungu. Tunataka haki ya mtoto ya sister yangu itendeke kwa upande wa familia. Na vile alikuwa mtoto mzuri, tunampenda. Hakuwa na mambo mengi, alikuwa maiti mamake vitu mingi bila atamaliza shule, lakini hii kifo imemkatishia mambo yake, lakini yenye tunaomba tu sana haki. Kwa Magitok report Martin record Nick Machal kama emaka ogodo yo mokongwe chendo maro imre kata kama nokikidima bor pod wanti record mathoth ma waikoni. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuba, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 15 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Langas, Chepkoilel Junction, Ziwa, Soi, maili 9, maili 4 na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Kote nchini mbele tuendelee. Kenya, twende mbele. NCBA, go for it. Miomoro majegni prario kod ang'wen ogengne tesendo bila mabutula e kaunti mabusia kitude kod nek majaera ne majegni prario kod ochiko. Miono mane ochuo jaera ne nyadi abirio kotiyo gi makas
Wigino mano miyo jagono wito ngimane kinde mane odhi nyime kod yudo thieth e kar thieth Masega kaluwore kod hinyruok mane oyudo. Anyuola mar Mosenindo kotelne kod min ode Lucy Adhiambo wacho ni gidwaro ratiro ringre nochwale kar kano ringre Masega. Lucas alirudi jana kwa boma saa 7. Akaniambia niko vibaya, uko na 200 unipe, na nilikuwa nafanya biashara pale kwa kibanda hapo nje. Nikamwambia mimi sina 200, nimeuza 250 na siwezi kukupea hii 250 yote. Nikampea 150. Jua kulangi lunch nyumbani. Nikampea 150, akaniambia narudi unitolee manguo, nitaenda Rongo, juu leo ni siku yake ya kwenda Rongo. Nikamwambia sawa. Nimeongoja time yake ya kurudi, sijaona. Wakakuja kuniita huko, bwana yake amedungwa na kisu. Huyo kijana huwa anapenda kutoka kazini na anakuja na pikipiki wanamsindikiza. Sasa jana vile lifika, nikafikiria hizo ndio saa zake amerudi. Kumbe wengine ndio wameleta maneno kwangu. Natamani wachunguze polisi ili nijue chanzo cha hiyo ni nini. Na tungeomba sana kama serikali itaweza tupate kujua kwa nini mtoto wetu ametendewa hivyo, akauawa kinyama, kulikuwa na nini, na huyo mwenye ameuawa pia achukuliwe hatua ile inayofaa ili nasi tukapate kuridhika. Oganda jo Kenya kwa mondo ka uthulo mandikore kumba manyien marsha ni maro kumbano tiyo makare e ute thieth mapachoka. Kulose county makere jalup jawache lopinyo wacho Mwanaisha Chizuga wacho ni kumba marsha ni kod ber modhuro koting'o konyo mine mapeke chendo mag konyore. Chizuga wacho ni weche mafungore wiyo kumbano ok ni kare kojiwo jopiny mondo miyo ndikre. Mokuom jotwe kar thieth makericho bende onyiso yie margi e wiyo kumbano kagiwacho ni osekonyo gi e yudo thieth manono. Lakini kwa huduma hii kuwa bora zaidi, huduma hii kuweza kuona manufaa yenu, kutusaidia sisi kina mama walio wajawazito, kuwasaidia baba zangu ambao ni watu wazima, kuwasaidia wale wenye magonjwa sugu kama magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, wenye mapresha, wenye madiabetes. Lazima tujisajili. Na kujisajili ni bure. Kujisajili ni *147#. Hii bidii yenu na bidii ya mtoto wenu aliye kiongozi wetu sote, rais wa taifa hili, ya kwamba anahakikisha huduma ya serikali kuu inafika hadi mashinani. Tusipomuunga mkono na tukajisajili, tukafanya awareness, tukawafunza, tukawashika mikono wale ambao hawajajua, tukawapeleka hospitalini, tukawapeleka huduma center, tukawapeleka katika mabaraza, ahadi hiyo itatekelezwa kweli? Piny mangima odiochieng' makawuono ne hingo oganda modak kod tuo mar sukari kendo puonjogi yore kaachiel gi okenge makonyogi e duoko chien teko mar tuono. Ka jafwambo marwa Line Tundi leronwa jotuo mag sukari owacho ni nitie dwaro mondo piny owacho kata piny mangima obed gi nonro matut e wi tuono, gino mabende giwacho ni dhi duoko chien akwede kaachiel gi midhiero magisebedo ka gikadhoe kuom thuolo mogwaro. E seche ma piny mangima dhialo oganda modagi tuo mar sukari e piny mangima, counties mopogore pachoka noyango odiechieng'no ka osiptal maduong' ma Kenyatta notiyo gi thuolo ma kamano mar chiwo thieth manono ne oganda. When we come to diabetes type 2, which is more in adult, which comes with adult patients, we are encouraging physical exercise, because the physical exercise, it works to reduce stress. After working up, you find that your mind changes from your condition and you ease up, and even after working up you feel you want to sleep, and when you sleep well the stress levels go down. E county ma Homa Bay, jogo mani kod tuo sukari edwani sirikal county no oketnegi yedhi kod masinde mag pimo sukari e osiptende machiegni kodgi. Gik mipimo godo ji kwani sirikal koyie to kelgi machiegni ne nyamrerwa kendo gibed trend mondo giwuoth mondo gipimo mondo wang'e kaka hali marwa chalo, moloyo kwa ka fare kwala thieth mabor to pesa bende onge. Ni wawuotho mabor ka wamanyo kuminyalo thiedhwa kata kaminyalo pimwa, mano en barrier. Ariyo ni jowa mang'eny mapod ok ong'eyo ni tuo mar sukari nitie kendo ok en mar juok, ok en gimiromo gi koryo, to en owuok e kit ngima mwadago,
kendo owuok gi mago ma ok watim makare. Mago gin gigo maketo yo mar tiyo kata geng'o tuo mar sukari mondo bedie. Jonyuol man gi nyithindo modagi tuo mar sukari mane olose kinde nyasino oyango midhiero magikadhe. Seche moko ng'ato chopo nyisi ni seche moko nyathi tuo inyisi ni daktari dwaro kama kata hospitali gi wacho kama to ng'ato nyisi ni an aonge gimoro nikech ang'o samoro ng'ato penji ni akwani tuo no noyudi kendi. Koro ngine seche ma ng'ato nyisi kamano ibed gi paro mang'eny. Apisa e migao mar thieth Gladwell Gadesha kane lose kinde nyasino mane obagi ka tiegruok ma Siaya owacho ni sirikal oseloso yore madhi neno ni okumba manyien mar thieth SHA ogolo omenda mar chwalo thieth ne jotuo mar sukari gi tuoche ma ok landre. The Ministry of Health in collaboration with the county governments and other stakeholders have made significant strides to improve access to diabetes screening, diagnosis and care. We developed and rolled out clinical guidelines and competency-based training curriculum on diabetes for healthcare providers. We have also equipped our community health promoters with glucometers and blood pressure machines. Omedoni, tuo mar sukari ka ofweny chon to inyalo ga ka gijiwo jopiny mondo bed ka limo ute mag thieth mondo pimgi e tuo no. Watu wengi sana wanatembea bila kujua wako na ugonjwa wa kisukari. So saa zingine symptoms hazikujangi hivyo na kile mtu anafaa kufanya hivi ili agunduliwe ako na kisukari ni kupimwa. Seche ma piny mangima dhialo jotuo modagi tuo mar sukari, jotuo ma bende dagi tuo no okwa mondo timorako seche duto kendo girang kit chiemo ma gichamo mondo gine ni oduoko chien gamo tuo no mar sukari. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Joale kaunti ma Mombasa ne owuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda mochuogi kod kaunti no. Gin magikoni keto thiro helni magitimo. Kotelne kod jogo maloko hand kong'o, joalago ywak ni kaunti ma Mombasa oseketo tim paro mar chik makamano kata bedo ni pok opuodhe kendo kadhe od bura mar kaunti kaka chik dwaro. Ng'ur makamano bende ochwal gi weg sikunde mag giwegi mantiere kuonde dak ma yuto nitiere piny makoni kaunti omedo kwan osuru machiegni kod kwan atamalo 100 gin magikoni ok ginyal chulo kata matin. For single business permit, we were paying 22,500. For now, it is 40,000. And yet, we were coming to discuss this bill, which has already been implemented. I personally have gone to the county offices to pay for medicals and liquor clearance. They have hiked. We are coming to discuss a bill which is already implemented. So we wonder who is footing who. Kilio chetu biashara yazifanyika na venye Mombasa County inataka. As much as hatuwezi fanya biashara bila kulipa ushuru, lakini walete reasonable charges, we'll comply with it. Ukiangalia sasa wanapata revenue kidogo. Not all of us we can comply, but when they lower the charges, watu wengi wataweza comply. You find that we as the teachers, at first we were giving less than 30,000, but for now when you go through it, we are going to give out 50,000 shillings in a year. We've employed more than 30,000 per sub-county, the teachers that we employed. But find that the amount we give is more than the amount we collect back in our schools. These daycares unapata wengine wako na watoto kidogo na mahali wenye wanaishi wako naishi mahali duni. Kwa nini wasije wakaangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupunguza ili yule mwingine pia naye aweze kusurvive ndani ya Mombasa County. Assembly na executive waongee lugha moja. Kuna gap hapa na hatujui na sisi hatutaki kujua. Sisi ni wananchi na tunalipa ushuru. Wao wakae chini waangalie mambo yao. Otherwise this document tuna reject vile ilivyo kwa sababu these are things we've already discussed. Safar mar kambi ma Safaricom mali magwenge duto mapacho kaka gidhialo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenrogi ochopo odiechieng' mar 4 kawuono. Safaricom koriwore gi kambi mar All Media Services timo limbe counties man Nandi kod Uasin Gishu kama gichiwo Christmas momondo ne kastembegi. E odiechienge mar 4 mar limo gwenge duto mapacho ka e bwo chenro ma otis Safaricom Sambaza Furaha, kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services ne olimo counties man Nandi kod Uasin Gishu. Joheragi moting'o nyaka jorimba piko kod nyamburko ne idhialo gi mich mopogore opogore e boma ka boma ma gichung'e. Tunakaribisha watu wa Safaricom kuja kusherehekea na sisi miaka 20 ya kuwa nasi. Limbe ni bende Safaricom otiyogo mar puonjo Kenya ber mar kawo okumba mar simu mondo okonygi
seche ma simbegi okethore kata ka simbegi olal. You now can insure your phone using M-Pesa. Takuwa kama saa if it's lost, if it's a screen is cracked, tuna hizo huduma kwa M-Pesa. Jo Kenya bende okwa mondo bed motangi pin margi mar M-Pesa kendo kik gior omenda ne jok mok ging'eyo. Vile tumetembea leo ni kuongea na watu na kusema pin yako ni siri yako. Tafadhali usipatie mtu yeyote pin yako. Hiyo pin inafanya uwe safe. Wateja wengi wetu wanadaiwa sana. Kwa hivyo tunawaomba ukiona mtu anakupigia simu na namba yake ujue huyo ni mtapeli. Kincheng Tich Abich, safarno dhi chakore gi Langas, Chepkoilel, Ziwa, Soi, maili 9, maili 4 nyaka boma ma Eldoret. Chochote kile ambacho wanacho zawadi kwa Wakenya kuambia asante sana kwa kuweza kufanya nini kufanikisha ufanisi wa Safaricom, manake imekuwa kwa kiwango kikubwa kama kampuni ya mawasiliano. Frederick Omondi, Ramogi TV. Francis Njoroge Wanjiri jaloch ma bonus jackpot mashabiki.com. Njoroge nolieko kare duoko matuke 10.5 moido omenda mano maseling 161,465. Olerno biro tiyo gi omenda ne chulo fees ne nyithinde chak higa manyien. Ng'ata maliku tuke 10.5 kare manyalo bedo jaloch mashabiki super jackpot. Nasikia vizuri sana na nafanya kazi ya madhri. Nitafungua biashara yangu na kusomesha watoto na mambo mengine mingi. Ningependa kuambia watu wa Bypass Trans, cheza hii game ni ya ukweli, tuongeze mati zingine mingi. Tukishinda hiyo jackpot ya 14 million. Nilicheza na 99 shillings, nikapata bonus yangu ya 161,465. Na watu wacheze hii game ni ya ukweli. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teka video na post pale NGC. Kocho pongeso kangeso, Sangwen Otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lynn Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obai. Ket alama e kalenda mari, kendo warome chenro mar thum dag mor.
Atieno, tani maliza Atieno. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu kimboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Yiero mag riwruok matayo adhula e pacho ka rang'iny mar counties notimore kawuono e counties 43 ne gin yiero mag kombe mag jakom kod jagoro kaachiel kod jochung' mine gi mano ma Jokenyo Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Counties 43 kin 47 ma pacho kae. Jogombolo mag delegates mopodhi oyore counties magi mopogore ne yiero mag jotelo mag Football Kenya Federation FKF ne kombe mopogore opogore. E kaunti ma Kisumu, yiero notimore paw tuke ma Jomo Kenyatta mayudore Mamboleo kama jolutombolo oyuoro mar yiero jotendgi magihero. E duoko mar yiero no, Kennedy Ouma Okelo noyier kaka jakom manyien bang' yudo ombulu 45 ka jono ok odeyo nokawo lemo mar jagoro gi ombulu 38. Morris Mola ema noyier kaka jakeno gi kwan ombulu 44. Eka ema Alex Adhiambo noyudo kom mar jachung' mar mine bang' yudo ombulu 36. Dominic Fidel Otieno Ouru oyier kaka jachung' rowere gi ombulu 41. Jolochgo osingo mar tiyo kanyakla mar chiero adhula e kaunti ma Kisumu to moloyo e kor gwenge ka gisingo mar bedo joratiro kendo nywako pach ji duto manie sekta mar adhula. Kok en wan mwago wa mpira moko mag jodongo gi to pabni pod lingalinga kama, and we want all these fields to be busy. Kingio Moi Stadium, kingio the isolated one, Jomo Kenyatta sports ground. Gin gik moling to giling nikech we have no structure. Okongo kabisa adhi chako gi grassroots level, chakre skunde mantiere gi communities clubs mantiere gi ladies team. Pesa mag machako go midonjo e club ogolo 25,000 wadugo nyaka 10,000. Koro wadhi miyo timbe yot mondo gigo opira. Kato public participation. Ok wadwa ni wadhi ti gi pachwa. Wa involve patch clubs. Mondo clubs patch gigo be watigo. This election was free and fair. We have lost to a worthy candidate, and what we want to do is just now to plan. Koro gisani waketru wa together kaka jo Kisumu warewore kamora achiel mondo adhula ma Kisumu ka odhi mbele. To e kaunti ma Samburu, James Nolochum noyier Nyalodia kaluwore ni ng'ama ne laro kode kom ne okoyudore. Jokanyo e sekta mar adhula e alwora no okoyo ni mondo med bero weche mag adhula e kor gwenge. Focus yangu kwa ofisi ya FKF president nyechaguliwa na vice na NEC members walete ball mashinani. Ningependa sana kuhimiza national office ambaye watakuja kuchaguliwa tarehe 7 Disemba kwamba pia kuna talanta mashinani, vijana wanafahamu soka sana huko mashinani na wajaribu sana kulete soka kwa grassroots level. Yiero ma kaunti ma Nyandarua ochwal nyime nyaka chieng' ngeso gi bod matayo yiero mag FKF bang' jogo mane laro kom mar kaunti no kod kom mar jagoro tuore ombulu 11 e lemo ka lemo e yiero no mane otimore Olkalou NGCDF Hall. Na leo tumekuwa hapa Olkalou CDF Hall kufanya uchaguzi ya FKF chairman branch ya Nyandarua yenye haikumalizika, lakini sio kwa ubaya, wametai 11-11, so tukaambiwa tutarudi hapa on Saturday ndio tumalizie uchaguzi tuone kama kutapatikana mshindi. Komachielo, yiero mag FKF ne okotimore kaunti za ng'wen kamoting'o Baringo, Kirinyaga, Makueni kod Tharaka Nithi ni mar onge ng'ama ne ochung' kalaro kom gi jogo mane ni apisi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Iremba piko motisini around Africa katiyo kanyakla gi Citizen Digital manebo kambi mar All Media Services biro chako chenro margi malore Africa mangima kaka yor choko omenda mabiro konyo siro somb jopuonjre maonge nyalo e pachoka. Riwruoge ariyo go sketo kokgi winjruok makamano ka chenro no igeto kete ayanga tarik 12 dwe mar 12 higani kendo biro chakore ayanga ka lamo ma Nairobi Chapel ka gibiro chomo kaunti mar Sabit ka gitiyo gi apaya ma Thika Super Highway kanya bang'e gibiro wuok kendo dhi e nyime pinje maoko mag Afrika. We are circumnavigating the continent of Africa. Our aim is to reach the 4 extreme points of Africa: the easternmost part, the western, the southern, and the northern. And the reason why we're doing this is first to be able to celebrate the beauty and the diversity of Africa, to make history as Kenyans, but most importantly, for us to be able to help in the establishment of the Logos Endowment Fund, which is a fund that supports needy students through high schools and universities to educate them for life and for eternity. We'll be accompanied by many other bikers as we tour the continent of Africa and be able to share with you our experience as Kenyans making history. That's Around Africa on motorcycle. We're looking forward to receiving content from the bikers. It's innovation in the way that they'll be recording it from their caps, I believe, the video cameras on their caps, and just showing our audiences on Citizen Digital and our platforms what Africa looks like, the sights and sound of Africa. The other reason, of course, is supporting a cause that is dear to us, and that's on education for needy students, that being the core reason why Royal Media Services is owning this partnership. So we're looking forward to a safe ride around Africa, and our viewers, please stay engaged, plug into our platforms and follow these 7 bikers. Let's support them from wherever we'll be on our screens, on Citizen Digital platforms and Royal Media Services. Malo jotugo 150 mag golf dhi piem e tuke mag golf ma KCB East Africa Golf Tour madhi timore Golf Club gi kodirani nyaka sani tuke go sego e counties 20 pacho ka tuke gi dhi kawo dweche 11 kendo tielo machielo biro dhi e piny Rwanda, Burundi, Tanzania kod Uganda. Final ma tuke go biro timore Sigona Golf Club tarik 6 dwe mar 12. Tuke mar riru dhi chakore saa 12 kogwen chieng' ngeso ma biro ni. KCB osingo mar medo chwalo tuke gi nyaka higni mabiro. Sasa ndio mwisho na nilikimbia na Nyakwaro mga jwang'ero kamano kuom bedo kode chakruok nyaka gike chenro mano mar oimore. Ndiye jogo mathoth ma nena kanyero kamano kuom kete Ramogi TV. Millicent Otandwacho no Chieng' Manuel aneni ka ntiere gwenge mag Asembo. Erokamano kuom kete Ramogi TV kendo unena eyo mano makare. Kamano Willis Odembe kuom kete Ramogi TV chono Chieng' Manuel mor gi kaka duond bura mar ODM en mano bende koro ikore kendo keto chenro mag mopogore opogore. Kamano Willis kuom ote ma chal kamano antiere kod jal ma bende nyisane ginena ka gintiere gwenge mago mag Kano Peter koro wacho ni an benda ne ni Chieng' Manuel yo makare kendo weche choponwa ka achiel kod jaode Pamela koro ka gintiere gwenge mag Kano. Kamano kuom kete Ramogi TV kod ji mathoth mabende ne Ramogi TV gutino ma kawuono Shemo Thwane no ote mari Jaroso janeno ote mari kanyo ka achiel kod Nicholas Onyango ka intiere gwenge mago ma Kikuyu. Kamano kuom kete Ramogi TV mana makelewe giko Nyakwaro mga jwang' Wachakwa timu kama ndio chema Kiny nyinga Uchengi Manuel jaloko marendo Wilson Ochuka ubedi gi otieno mokue.
mok dola en kun minyalo chamo go mena, inyalo chamo go bambla, inyalo chamo gi rech mbuta, inyalo kata adho galia kaka adho marade. Umepanga matumizi hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani juu story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Yud jiko mag tedo molose rang'iny man malo moloyo kendo tiyo gi teko maler kaka jiko matiyo gi yien kata makaa matindo, jiko matiyo gi teko mar biogas, gas mar tedo mar LPG, teko mar sitima, stove mar bioethanol kod mago mag teko chieng'. Tiyo gi lony manyasani konyo e neno ni orita alwora marwa nikech gigolo iro mochido e okang' man piny mokalo kendo weyo ka jikondi ler. Tok mano kende, jiko gi konyi kungo omenda maditiyo godo e nyiepo mar makaa kata yiende mag tedo. Upishi bora, afya bora. Dista 789 *788# mondo itudri gi jal mabiro uso ni jiko ni man gi lony mamalo kendo man machiegni kodi. Oteni osir gi migawo mar teko kod modhi kaachiel gi jokanyo. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama